duto te. Omiyo biro bedo kachal kod chal mar fwambo, weche mabende obiro bedo kwaluoni duto te nyaka Rom Gajwang' ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago mano saa 7 mar odiechieng'. Achak gi romo mabende dhi nyime e magawa moro buore Nairobi ka. Okinyi ma kawuono nitiere romo mabende okelo kanyakla joma mine mabende nitiere e lony mopogore opogore. Gintiere kod riwruok mong'ere kaka Professional Association of Nyanza, mano kata panya mago jolony mago mag mine mawuok e gwenge mago mag Nyanza. Okinyi ma kawuono giromo e magawa moro mantiere buore Nairobi ka, mano mar yango chenro mabende gintiere godo chakre higa mar 2024 nyaka rom kanyo higa mar 2028. Mano chenro mabende gintiere godo e kinde thuolo mano mar higni 4 mabiro. Jalnoro mabende en wendo modhiala e romo mabende dhi nyime gi san nyaka Rom Gajwang' en mikai mokwongo mapachoka mano Mama Rachel Ruto. Bende welo mamoko oriwo Dorcas Rigathi, mano min od jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. E kin mamoko welo mamoko mabende no kanyo Elido Walo, Anne Waiguru, jotend migepe mamoko kanyakla kod jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Nyanza. Kwadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nyaka Rom Gajwang' bende obiro bedo kwadhi e romo no achiel kachiel mar mondo mi wawinj ni gin twak mane mabende gidhi godo nyime. Kopogore gi mano nyaka Rom Gajwang' e kaunti ma Mombasa, nyawadu e kaunti ma Mombasa Joja Oko okinyi ma kawuono luonwa chenro mopogore opogore. Okwongo mondi nitiere romo mabende biro bedo kachako sani saa 3 mar okinyi mabende aoko biro bedo kaluonwa. Mano romo mabende biro bedo kabero migao mochung' ne weche mag lo e pachoka. Nyaka sani ng'eni migao mochung' ne weche mag lo nyaka Rom Gajwang' otelne kanyo kod jatend migao Alice Wahome. Okinyi ma kawuono jod bura mabende nitiere kamiti mano mochung' ne weche mag udi kanyakla kod tije mag piny owacho kata mana public works. Gibiro bedo ka giromo gi Alice Wahome ma jatend migao mar lo. Bende gibiro bedo ka giromo gi jagoro mongirore bwo migao mar lo mano mong'ere kaka Joel Armonyang' kanyakla kod jotelo mopogore opogore ahinya mawuok e kembe mago mag weche gedo e pachoka. Ka thor wach maduong' mabende gibiro bedo ka ging'iyo en achiedh nade mabende migao mar lo kata mana sekta mar lo osebedo kaka dhero makamano anyisi ni dhi nyime e magawa moro mantiere buore Mombasa. Kopogore gi mano e kaunti ma Mombasa bende nitiere romo moro mabende ibiro bedo ka iyuoro gi jatend jotije mano mar piny owacho mong'ere kaka Felix Koskei. Tipone ineno ka romo kamano bende ibiro bedo ka itimo e magawa moro e gwenge go mag Mombasa kata mana ibiro bedo kitime e kar jot moro mong'ere kaka Kenya School of Government Conference Hall chakre saa 9 mano mamidhiambo. Ka romo mabende Felix Koskei biro bedo ka yuore en mano mar chiero duonde mopogore opogore e pachoka mago agencies kanyakla kod authorities mabende osebedo ka gayo kaka chenro mopogore opogore osebed ka itimo e pachoka. Rombe ariyo go duto te nyawadwa Joja Oko e kaunti ma Mombasa luonwa machiegni. Kopogore gi manya Rom Gajwang' atiere gwenge magwa mago makalwe. Okinyi makawuono wach mabende jafombo marwa e kaunti ma Migori mano George Jumaluonwa oluore kod pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund. Jatenda kata mana Fatuma Mohamed mabende en jaod bura e kaunti mano ma Migori. Okinyi ma kawuono obiro bedo kochiwo pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund. Omenda makamanya Rom Gajwang' obiro bedo kopogo ne grube mago mag joma mine kanyakla kod grube mago mag rowere mantiere e kaunti mano ma Migori. Kakori nitiere kaunti ma Migori tuntiere kod group bed ni in rawera kata in miyo tuntiere gi group nenu chopo kanyo mar mondo mi ochun pok mano mar omenda mong'ere kaka Uwezo Fund mabende odiochieng' ma kawuono jaod bura maru mar kaunti mano ma Migori Fatuma Mohamed biro bedo kachiwo. Kowuok e kaunti ma Migori adhi e kaunti mano ma Kisumo. Gavana e kaunti ma Kisumo nyaka Rom Gajwang' mong'ere kaka Profesa kata mana Ngire Anyang' Nyong'o bende biro bedo ka yango od thieth manyien. Od thieth manyien makamanya Rom Gajwang' noger kanyakla koriwre ka giriwore kod M-Pesa Foundation. Od thieth makamano ong'ere kaka Mother and Child Hospital Center kata MCH. Ibiro bedo ka iyawe kar saa 4 mar okinyi nyaka Rom Gajwang' ka bende ibiro bedo ka iyawo od thieth makamano Rata Health Center mantiere Seme e kaunti ma Kisumo. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Kisumo. Millicent Adhiambo ang'eni biro bedo kaluonwa wach makama machiegni e kinde ma gavana e kaunti ma Kisumo kanyakla kod jata chenro maduong' mano mar kambi mar Safaricom mong'ere kaka Peter Ndegwa bende biro bedo kanyo mano mar ya od thieth manyien mano mantiere Rata Health Center Seme e kaunti ma Kisumo. Adana tigi kaunti ma Homa Bay.
Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa Ali Abich Nyakorom Gajwang' biro bedo kaluonwa midhiero mago ula mapek ma bende osebedo ka kelo achiedh nade no jopiny. Ahinya gwenge magwa ma kaluo waseneno midhiero makamagi e kaunti ma Homa Bay, nwanene kanye kaunti mano ma Kisumu. Omiyo wach ma bende choponwa Ali Abich wacho ni nitiere moko kuom jodak mosebedo kodak Central Karachuonyo ma bende koro nodar e miechgi kaluwore gi oula mapek ma bende osebedo kaneno e gwengego mago mag Karachuonyo, kendo sani otergi kanyo mong'ere kaka Simbe Dispensary kama bende koro ichiwo negi e kony mopogore opogore. Aparo ni wabed akicha Nyakorom Gajwang' kaluwore gi chal mar kor lwasi kaluwore gi koth mapek ma bende osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore. Pono nyisi ni iwuogi kama idake mar mondo mi idhi kama chielo ikaw milome makamano motegno. Waluoni weche mopogore opogore Nyakorom Gajwang'. Moko kuom gi Nyakorom Gajwang' kotimore kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Kokamano an okosekadho dakika 20 tok saa 3 mar okinyi. Yena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo pile ka pile chieng' tich abich chakre saa 3 gi dakika 15 nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Wajobedo gi rowere e thor weche mopogore opogore. Okiny ma kawuono thor wach ma bende biro bedo kwa twakie otenre kod dang'ne mar paro e kind rowere. Dibede ni okang' makama ikelo gang'o. Antiere gi rowere ma bende biro bedo ka sumo godo paro. In bende in thuolo mar sumonwa paro kioronwa ote lai magote machuoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda mano moriwo Facebook, YouTube kanyakla kod X yudowa gi nyinga mano mar Ramogi TV. Akaw yo matin aduogi twak. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skizzer into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Yie wich mang'ich mos kae tang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kata kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakorongo jonka moro mintieri neno kanyo tipo wasebedo pinya mano mar poro wach twake chendo mar mbaka oromo waja nyisi ni bed pinya isud machiegni mar mondo miwago mbaka okinyi makawuono nyakorongo jwangi seneno tipo mopogore mago mag rowere mabende wantiere godo chieng' tich abich e chendo mar mbaka oromo wajamiyo jorowere thuolo mano mar twak kod oganda hinya nyaka luore kod thor weche mopogore mosebedo ka kelo achiedh nade ne rowere omiyo kiny makawuono king'iyo thor wach mabende wantiere godo wadwaro loso kotenre kod dang'ni mar paro e kind rowere ka bende oseyudore ni rowere osebedo kod dang'ni mar paro to medruok mabende osebedo ka neno kinde ka kinde rowere mantiere godo e studio kiny makawuono gin moko kuom rowere mabende nitiere mbalarianya mopogore e pachoka gibro bedo ka giyango nying gi ginyiso mbalariany ma giwuoke joluo bende wapakore gibro bedo ka ginyiso bende gweng' ma bende giwuoke donge kinje luo to nyaki wach ni an kaka an Sharon Ongawa nyaka njira karachuonyo Homa Bay County don koro winjo ranyisi ma bende achako godo koro miaro kini machiegni nyakorongo jwang kintere gi ote mora bende kwa wi yoko lai magwa magote machuoka rede ka uchiel nono mbui magwa mago ganda bende nyalo luwe twak makama achiel kachiel mano maruo mbui mar X
YouTube kanyakla kod Citizen Digital. Nyiso pachi kanyo wabiro bedo bende kwa sume paro. Wantiere gi jofwambo mago e kor gwenge mopogore opogore. Wabiro bedo kwa tudre kod gi bende kwa dhi nyime gi chenro makama. Ginyiso pach jopiny e gwenge ma bende gintiere. Giparo ni dang'ni mar paro ma bende osebedo ka medre kuom rowere ikelo gi ang'o. Harokuru ni machiegni mae odwa kinde ka kinde wacho ni Ramogi TV ka e kama wanyalo kuothe, wanyalo goye mbaka kaka oganda. Koro nikech nacho ni koro biro bedo kuyangoru ne jopiny, achak gi bada makor ka chwich. Achak kodi leo. Nyalo mana nyiso nyakor mga juang nyingi itimang'o karam ni somang'o kanyakla kod gweng miwuoke. Erokamano Sharon, an nyinga leo omwa ajaka bonyo Kanyagwal. Kabonyo Kanyagwal yudore e Nyando, Kisumu County. Nairobi ka ane mbalariany mar Kenyatta to atimo environmental science. Ago erokamano kabisa. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi leo nyakor mga juang bende antiere gi Sharon. Sharon inyalo mana nyiso nyakor mga juang nyingi duto kanyakla kod ni nyakure titimang'o. Mokwongo ago erokamano kuom biro kawuono. Nyinga adache Sharon, an Nyasuba. Suba ni Homabay County. Nairobi kae. Inyalo mana yawo, inyisa ni mic ni ok oyawre, koro nitie kaka inyalo yawe, samoro Bob gi inyalo nyisa ko pondo nono yawe. Inyalo mana dhi mbele. An Nyasuba, Homabay County, Nairobi ka somo mbalariany ma Kenyatta, asomo fwambo. Erokamano ahinya, pod inyisa ni mic nitiere kod achiedhe nade makoni kod kocha. Kata kamano Sharon warwaki ni machiegni. Kopogore gi Sharon bende e okang' mokwongo aparo ni oyango mari mano mar Bire TV, mano mar Ramogi. Wantiere ka gi Justus Ochieng. Justus machiegni. Erokamano Sharon, nyinga kiswach iluongo ni Justus Ochieng. Kumoro ne Homabay. Kabondo Kasipul, Kadongo. Piny iluongo ni Ivo Bara. Nairobi kae arine mbalariany mar Presbyterian atimo puonj. Kamano. Erokamano ahinya, itimo puonj mok fwambo, ang'eni wabiro bedo kwaloko mano. Bada kor kacham nyakor mga juang bende antiere gi rowere mamoko. Achak kodi nyalo mana nyiso nyakor mga juang nyingi gi gweng miwuoke. Okay, mokwongo kachako ago erokamano duong' kuom chopo kae kawuono. Koro kadhi nyinga an iluonga ni Winfred Akinyi Siro. Anyawa sweta e dala ma Migori kamoro ni Aroso. Koro mana. Nairobi ka antiere mbalariany mar Multimedia University. Asomo Applied Communication degree. Yeah. Machiegni ahinya. Kopogore gi Wilfred jakor mga juang bende antiere ka gi Brighton. Brighton in bende papin mari. Moso ganda joka nyanamni oyawre gi nyinga an Brighton Tavin. Jako chia Homabay, Nairobi ka ne mbalariany ma Kenyatta kuma tiegora atimo biotechnology kendo amor mar donjo to kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Davina. Ago erokamano ahinya, an gi nyinga iluonga ni Devina Auma, anyar Kanyidoto modak Rongo Kamagambo. Nairobi ka ane mbalariany mar Multimedia University atimo Applied Communication. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya kendo kuom yangoru e yo makare. Mana no kawinjo ng'at ma wuok e kaunti ma Siaya. Kosentiere ke Siaya ka. Samoro nyalo wacho ne nwa yiere. Kata kamano geno mara ni kinde mabiro wabiro bedo gi jo Siaya. Omiyo kiny makawuono wantiere gi jogo ma wuok e kaunti mano ma Kisumu, wantiere gi Homabay kanyakla kod Migori. Jo Siaya wuornwa ote wabiro bedo kwa somo. Kwa kamano kwachako thoro wachwa okinyi makawuono. Kaka unene en medruok mar paro e kind rowere. To okang' makama walose kaluwore ni en achiedh nade mathoth ma bende rowere osebedo kakadhe. Achak gi achiedh nade nikech un duto te uyangoru ni pod usomo, untiere mbalariany mopogore opogore. Dong achak gi achiedh nade mopogore opogore ma bende usebedo ka uyudo e mbalariany. Nikech wachore ni stress kata mana paro mathoth e achiel kuom leading factors mag weche makamage. Nikech Davina kata Devina, niwacho ni Devina ok Davina donge? Devina. Devina in mana koro itieko yango nyingi. Wachaka nage stresses e mbalariany. Ang'o manyalo miyi stress kata ang'o manyalo kelo ni stress e mbalariany? E mbalariany stress ng'eny kabisa ne wan jopuonjre. Mokwongo biro gi ineno ni koro achiegni tieko skul. Atieko abiro dhi kanye? Abiro kawo okang' mane kasetieko kos mara matimo. Kendo stress machielo machak thago jombalariany en pesa, nikech iyudo ka most seche mang'eny
nyithi skul gima thagoga wigi ahinya en pesa. Idwaro ni nitiere gik monego ang'iew achiel ariyo adek, nitie gik monego abedgo, nitie gik monego atim, to pesa onge, kendo kata ka nitiere mimi to pod ok rom. Kendo wach pesa no ema keloga stress ahinya sana ei mbalariany. Kasto machielo en pressure. Inyalo gombo ni adwana kadhi, pressure, adwana succeed. Gira matimo ni oningo adhi kare maber. Koro abiro time nang'o, mano be pod nyalo kelo stress. Pero kama na inya yanga riyo stress mabendi kelo kod pesa kanyakla koda mikelo kod pressure mano mar somo. Lakini leo in kapto na penji ni kaluwore gi in wanyisre kaka in case study. Ang'o manyalo kelo ni stress e mbalariany kidhi nyime gi sombi? Mana kaka osawacho, inya yudo ni samoro wan kaka comrades wan gi number one iluonge ni financial burdens kata stress. Ionge pesa but ngima ni dwaro ni itim gik mang'eny. Koro the limited resource mar pesa ni nyalo mi stress. Number two, luwore gi course mitimo, nitie course moko ma very tiresome. In gi workload mang'eny, mano be nyalo mi thagruok mar paro. Number three, maybe osiepe ma in go, ida temo donje ngima moro ma gin go, peer pressure, neno ka age ni moro rwakore maber to timo gik maber. Koro in bidwa temo mondo idonje ngima no. Koro idhi timo gi yo moro amora, ma gik manyalo mi stress. To courses kiwacho ni kinde ka kinde japuonjre ma samoro yiero ga course motimo, samoro bende janyuol moko bende kaso karamna nyithindgi ni yier course ni mar mondo mi bed kaka nyar ng'ane karamna kaka wuon ng'ane. In course mitimo no yier ni koso hin mani yiero. Course matimo na wacho na timo environmental science. An era alwora kana katin. Achaka era alwora katin. Koro kana atieko form 4 to nasa ng'eyo ni kadhi university tabiro timo environmental science. Koro gima dang' so jonyuol ni ka nyathini otieko form 4 dabire mbalariany, oyier course monyalo timo, kik imiye gimo onge gi interest mabiro miye thagruok e mbalariany ka. Pero kama na inya Brighton imeda winya na pachi kotenre kod stress mabendi kelo e mbalariany, nikech stress ni bende moseyangore ni achiel kuom issues mabende kelo mental health issues. In stress mane ma samoro senno ka jopuonjre magu nitiere godo kata na in iwuon samoro nyalo bedo ni kadhe? Yes, erokamano Sharon. Kopogore gi ma joti ogosewacho, aneno ka giwuoyo wach yore somo, pesa, wan gi gimoro miluongo ni tudruok e yor mbui manyasani kata social media osekelo a lot of mental health problem to the youth. Koro ing'e ni sani wantiere social media nigi platforms mang'eny. Koro a lot of youths ginyalo access kata ginyalo neno informations moko ma samoro nyalo keto pressure kuom samoro inya donjo online kachacha ng'ato neno kajmate ne moro ma pod somo odak ngima maber kata riembo gari moro to pod en comrade. Koro chako bedo gi paro mang'eny to kare an nang'o sama iyudo ka sechego en down financially, koro chako bedo gi paro mang'eny. Kasto e social media kanyo be nitiere gimoro trend sani ni most of the youths gidwaro gimiluongo ni validation. Tie gimoro validation through likes, comments, ang'o. Kasto ng'e ni mano lead to gimoro ni cyberbullying. Cyberbullying no osekelo a lot of problems ne youths. Koro ng'e ni ng'ato samoro en active online kachacha, inya bedo ni post picha ni moro, the reactions made from the public samoro ok giber, samoro ji oyanyi, samoro ji comment marach kuomi. Mago gik moko ma kelo thagruok e yor mar paro e yo manyasani. Kasto nichako wacho ni yore school sani, most of the comrades bedo affected academically. Ing'e ni nitie academic pressure ma bedo exerted on comrades, especially through nitie units ok nya bedo mayot te. Kasto ing'e nitie units moko ma kifail to you have to take a retake kata seche moko you have to sit for a complementary exam. Koro ing'e ni samocho ni ng'ato dhi nuoyo unit moro, samoro time ni mar graduation cha osekalo. Koro ing'e ni en gi stress e school ka. Oneno ka jowetene moko mane gi join go ose graduate and pod en e mbalariany ka. Ang'e ni bende abiro bedo ka winjo paro mano mar Sharon Winfred kanyakla kod Justus. Koro waseneno kaka stress osebedo ka kelo mbalariany e school. Sani anyalo mana penjo Sharon Winfred gi Justus. Thoth rowere ma bende nitiere karamna gi mental health issues, ang'o ma kelo gi? Achiel kuom gi ne gin stress ma bende napenjo kaka jogo ma bende nitiere mbalariany ni ang'o ma kelo. Sharon ni mana pachi rowere, ang'o ma kelo mental health issues kata mana dang'ni mag paro kuom rowere ikelo gi ang'o ahinya? Dang'ni mag paro ikelo gi gik mopogore opogore.
Mokwongo kanyalo wacho en our background. Nitiere iwachoga ni our present life is as a result of our past experiences. Koro samoro nitiere gima notimni kapod itin ma hinyi nyaka sani. Samoro nyathi nobedo abused. Odongo to gino pok orumo e pache, pok oyudo ng'at moro mowuoyo kode, pok oyudo ng'at moro mokonye. Mar ariyo, nyalo bedo dhier. Ji ya e background mopogore opogore. Koro ng'ato sama oya e familia ma yuto gi ni piny, mano nyalo miyo obed gi dang'ni mar paro koneno ka jowetene odak e ngima moro ma en pok ochope. Mar adek nyalo bedo stigmatization. E mbalariany kacha wan ji mopogore opogore, tribes mopogore opogore. Koro iyudo ka joluo ni kacha, jokisiche ni kacha. Ng'ato wacho ni nikech wan jokisi ok wanyal associate gi joluo. Koro iyudo ka that stigmatization maybe en kata ng'ama nigi ng'ol moro to koro jomopogre kode obedo stigmatized. Mano be kelo dang'ni mar paro. Erokamano ahinya Justus. Akendi kaluwore kod in kaka rawera ma bende somo e mbalariany mar Pweya kacha. Diwach ni dang'ni mar paro ikelo gi ang'o e kind rowere? Sharon adi yien adak categories gini nyadiriyo nikech ing'eni nitiere rowere ma nyicho kotieko skul, moko nitiere secondary to gi wan mantiere mbalariany. Koro ing'eni boyudo ka thoth nyithindo mantiere dala kucho gima miyo gi pressure ok nyithindo lakini rowere. Thoth rowere mantiere dala kucho gima miyo gi pressure sana en academic pressure. Iyudo ka janyuol nyiso ni oti matek to ok onyal tiyo matek. Seche moko iyudo ka otemo lakini ok oyudi. Apani ji te odhi high school ka wacho kamano to temo winjo. Iyudo ka inyis ni yud kwano A to ok inyal chopo kuno. Koro an ang'eyo ni kachako gi rowere mantiere dala kucho mostly yani the high schoolers to gima miyo gi pressure sana en ga academic pressure. Lakini mbalariany kosiepena gi osewacho gik moko te lakini ma wigi owilgo. Nitiere e mbalariany kende jomoko matiyo gi yedhe mamero ji. Tipo iyudo ka jotiyo gi yedhe mamero ji sa ka sa biro wacho niya adhi abile kuota. Seche moko nayudo unit moro F lakini kaparo nego achul pesa moro mondo anuoye, ayudo ka an gi stress monego atim nade monego anuo unit cha. Koro iyudo ka thothne joma tiyo gi yedhe ma mero ji most of them iyudo ka gin gang'owa gin gi stress sana. Mano kaka kaluwore kaka wasenene. Mano kaluwore gi mbalariany. Kaluwore gi mbalariany. Mano koro wacho jok manie mbalariany gi jok maonge mbalariany. Mosetieko mana somo. Mosetieko skul kata moko ma jo form 3 and form 2 mostly academic pressure. Kano wacho ni nitiere kidienje adek mar rowere, wan kaka wan e mbalariany, nyithi high school gi joma osetieko mbalariany. E kidienje adek gi te, weche hera be nyalo kelo mental illness. Nikech iyudo ka in kacha ihero ng'ato to ok omiyi attention kabisa, iluongo maybe you have a crush on that person. Ng'ano ok miyi thuolo. Koro tinene gi ng'ato. Koro mano bende nyalo kelo dang'ni mar paro. Iwuoro ni an dak hera. Ang'o ma atimo kamano? Erokamano ahinya Winfred. Winfred awinjo na pachi dang'ni mar paro e skul dibed ni ang'o makelo. Nyalo bedo e skul oko mar skul nikech rowere ng'eni en jalno ero mantiere kinde higni 18 nyaka 35 donge. Koro ka awuoyo mano gima nyalo kelo dang'ni mar parruok e kind wan rowere, mana ka Sharon nowacho ni background mari kumiaye. Koro ok ochuno nyaka to bed ni pesa kata wach ni un e level moro mapiny. Nyalo bedo ni un gi pesa dala, inyalo yudo gimoro amora midwaro, lakini chal mar dala kata wach ni hera onge e kind janyuolni gidhaw seche te. Koro ing'eni bedo gi trauma cha ma kata in e skul ok concentrate, yani timo gimoro to chunyi parore kaluwore gi kumiaye, chando chunyi kabisa nikech ipenjori ni yani wan gi gima kama to ang'o momiyo ok ohera kata oher nyathi moro moloyi. Koro ing'eni magi gik ma ibiro godo e skul chando chunyi kabisa kendo miyo koro ginene stress medore. To ing'eni stress en achiel kuom gima nowacho ni kelo dang'ni mar parruok. Koro pani mano nyalo bedo part of that kopogore gi koso pesa. Erokamano ahinya. Inyo kaka ulieko en mana nang'ini achiel kuom gi ma bende samoro Justus diher mar wacho. Dibed wach hera koso? Mana kinyalo mana medo. Kamedo mana matin Sharon. Ing'ene kendo tok mbalariany nitiere kendo dang'ni kendo mar paro, nitiere trauma. Ing'ene manyo tich en ga tich nikech itieko mbalariany to kendo wach nadhi chako gi kanye. Ineno ka osiepna Brighton osendiki, ng'ama chielo osendiki kata oseyudo tich moro wacho niya an ang'o pok otimore kama. Koro gimoro kaka
koso tich kendo bang' mbalariany kata bang' somo iyudo ka kendo kelo gimiluongo ni trauma to trauma ngene kuma kito pachi koro nyalo donjo kata e yath ma winyochi cha mano gima ramedo nikech ang'e ni skul kanyo nitiere nyithindo kata mana jopuonjre ma bende samoro tiyo ka somo moko bende samoro kata mana tich kende kata mana tinde yudo attachment internship koso yotnu yudo yotnu mana kanyalo winjo pachi kamedo magi wacho maluwore gi tich Justus wacho ni manyo tich kendo nitiere moro manyalo kelo dang'ni mar paro en lalo tich kiseyudo tich ipo kiyudo tich maber to tijni ochako dhi rumo apoyaye ma be nyalo kelo dang'ni mar paro ma kendo mi ng'ato bed gi tuo mar obwongo erokamano ahinya nitiere wach moro ma bende thothu nowacho kaluwore kod anyuola ma bende samoro familia miwuoke nyalo kelo ni dang'ni mar paro. Winfred nowacho ni samoro familia miwuoke samoro un jomoko kata mana un go lwedo nitiere mabop ma bende nyalo pidhi en mana ni onge kwe e ot kacha achiel kuom yore ma bende nyalo kelo dang'ni mar paro. Machielo ma bende njo kachiel kuom unawacho samoro dak gi chana nyalo kelo dang'ni mar paro. Dak gi chano kapaka nyalo kelo ne ng'ato dang'ni mar paro kopogore kapo nono ni peer pressure kata mana ola mag mbese odonje koso na ingeni Sharon nyalo bedo ni ola mag mbese ok odonjo lakini nyathini en rawerani ena kumoro neno jowetene ni ng'ane gini timo kama onge gi peer pressure ok en part of them but oneno lifestyle magi live ko compare gi mare nyalo chando wiye makoro en dang'ni mar paro manyalo chakra na chako e tin mare kamano dibeni Brighton mane paro manin go on the same onyacho niya kiwuoyo about background mar jok moko ok onya bedo about peer pressure but ng'ato nya bedo gi that urge mar temo loko chal mar dala kochacha but samoro onge uwezo no koro ing'e ni mano nya miyo bedo gi stress kech otemo kaka en to kone ka gigo dhi through kelo ne paro mang'eny no tem manya attachment ok oyudi no tem internship ok oyudi samoro okadho oyudo kata mana distinction to pod ok oyud tich jomoko yudo ko okadho tieko form 4 cha to onge pesa monyalo dhi godo e mbalariany koro nyalo chando ng'ato moko bende tieko kata mana mbalariany samoro kata mana jokorgi osego nyaka rambe mar mondo mi somo to neno ni ka somo an ma bende biro bedo toch kata mana taya e dalani to pod neno ka tich ok yudre aparo ni mago duto te wabiro bedo kwalose bende kaka wanyalo yudo yorewa mag tich kata mana kapok ondikwa achiel kachiel kata mana timo tije iwacho ni volunteering moko bende nitiere ma ng'ato nyalo timo kata mana nono to kata mana kinde thuolo mar dweche mamoko nyalo kata mana ndike tich nikech tinde no ka thoth tije kata mana kembe gimanyo ng'at man gi experience bende paro ni volunteering ni bende nyalo konyo e CV magwa kik bed mana ni an natimo kata mana nosidha kondo na graduate 2013 sani wane 2024 pok ayudo tich moro amora kindiko CV ni inindiko ni graduated from kuom ranyisi kata mana kwea to onge tich misetimo donge Justus akeni in gi paro man Sharon kelo paro ber kabisa kendo kiwacho adier gino kelo trauma sana inyalo ne ng'ato tiyo matek yudo kata mana first class ting'edo first class ok en gimoro mayot sana to kiyudo first class kendo kichak idhi ok yudo ka tich onge koro aneno ni kamoro kama wantiere onego walos osiep gi kuma wantie kaka ning'ene faculty na en puonj koro ka puonj sani pod an e mbalariany anyalo tiyo kaka volunteer e skul mag chieng' moro kadhi manyo teaching practice kata kadhi tero barupe na kacha to koro jogo wacho ni osetiyo as a volunteer koro wemiyo ang'o wamiye thuolo yani already se loso a very good rapport mago gi seche ka to koro kidhi kacha imi apan gi joma moko ing'ene sani kadhi skul koni KU to ibedo ka Brighton beto ng'ere moloya koro kotimo gimoro to ineno ka en dione wang'e tan imoro na wang' koro kane winjo gino mago gik mopogore koro an kipacha neno ni kama intiere gi course mitimo gi kinyalo tiyo as a volunteer can be the best one koro kitieko cha kitero papers ni kuma idwaro cha yot mondo mi okonyi tingeni chenro mar mbaka rom kata mana chenro ma bende wan ga godo e Ramogi TV ka mana goyo mbaka to wuka ka en mbaka ma bende kelo puonj ni kuom ranyisi okinyi ma kawuono kwacho na chiela kuom weche ma bende kelo dang'ni mar paro en yor manyo tich kine mbalariany bende kisetieko mbalariany ere kaka rowere wanyalo bedo oko kacha kata mana networking roma kata mana gi ji tigo kod gi mbaka inyisgi kuom ranyisi an nyinga Devina atimo kos kama anyalo timo kama nikech thoth ne bedo sedre ni rowere wayiero tije an samora somo okil ada bedo okil kama loka tinyisa ni adhi ago dasta tiwacho ni an ja PhD dago dasta
Ingeni wana chiedh nade machielo mabende paro ni wanyalo bende kwasomo godo paro gi rowere nikech magi gik makelo dang'ni mar paro nikech ji adima bende waseneno ka nigi degree oboke kata mana masters PhD to sombo kata mana pi mar mondo mi oyud pesa nikech pesa cha kawan iyudo ok bi ndike ne yude yo manade tekni itimo tich maber ok moko ma idhi samoro inge tije mawacho donge idhi kata mabor nyoro kae gik mawuok ne world coin weri kata gi world coin mano mar moro wang machi ti moro wang kamae to imissing alfabeto komresa di mecho dhi kanyo to kata gini jomanche gi familia doncho dhi kanyo to matimore mana nikech kosa ngoa to dong bende ng'ato nyalo nyaka par effects ka ni sedhi okaw data mago magi donge kata mane kwa manyo tije maka magi kata bede ni samoro wadiwo ne tije be nyaka ng'e ripple effect long term nikech samoro wajangi oga short term how na say in the long run angma bro bido katimo Brighton. Okay, on the same actually one of the trends mose inyo yude wasani en gimlongo ni betting it's cause a lot mano of go punda gidhugo go punda osikela lot of mental torture anya pore kata recently like 2 weeks ago ntie kijana mama no kaonge mane hapa ni no bet gi school fees mane balerian no lose that nini casto kaonge mane ko rowering any temo manyo pesa yore moko ma opogore mapiyo casting koro in such cases kitiyo gi omuom michaki lalo omuom koro ing'eni chako kelo mental stress nikech inya imagine ni ki spend more like 15,000 mono mi ni chul fit bet go to lal kamano ok inya beda sawa nyaka ibedi thagruok mar paro to bende erokamano inya Brighton kuom kelo paro mano mar betting kata mana goyo punda awinjo kata tinde betting sites mathoth gise biro tinde jolokore mana joriemb kalapapla kila ng'ato tinde mana pilot aje nitere moko ni avieta maikata kata pesa to ing'eyo kaka pesa ni donjo ndege fuyo in pilot to ilwaro ndege kaka mana pok iyudo yuto wachak mana gi kanyo nikech mane na chiedh nade maduong' mosebedo ka neno kuom rowere mosebedo ka kelo ne gidang'ni mar paro moko kata mana kwalo kata mana omenda mar mondo mi gidhi godo punda moko bondo sewe kata mana sombo gi lewe ling' ahinya imbe inje pachi kotenre gi man Sharon kapok chopo kanyo da wacho paro moro wang'e ni nitie case mar unemployment koro ka comrades wanya bedo ni wan e school kachacha kik ibed gi life moro ni iwuok e hostel tidhi e lecture hall tidhi library tidok e nindo watem mondo kaka neno kaka natimo environmental science nitie events mang'eny mek environment matimore oko ka symposiums tem iwuok gi dhi kucho chi ibiro rado gi ji make connections gi early preparation ki prepare well ti make connection hapa ni kiwuok ti volunteer yudo tich kata kok yudo tich tinya bedo gi skills kata experience minyalo chako kata CBO moro mondo ikony godo ganda paro maliwa ahinya number 2 en betting iluongo ni goyo punda gima miyo ji goyo punda en poverty plus false hope ng'ato dwa no meu to odwa meu gi shorter period ko neno ka ng'ato wuonde kamoro kan ng'ane bego mana business in ni ket 50 bob katimo draw kia weekly draw tadhi mi 361 million dhi timore kanyo imbe ni manyo mana 10,000 kata na school fee mama kata baba omi ousi ni dhiang' dala mondo ibisom ka uslo ibiri bet koro ng'eni kisa bet lose ma kendo chak stress an gima mako dhoga en omenda ma bende rowere bet go hiketo siling 20,000 10,000 an kata mna okapa kata kanyaro mna keta 2,000 e avieta na mondo ndege fugo do Winfred aparo Winfred kapok Winfred kesto abro bedo kami Davina okay koro ng'eni wach betting ni igeni kineno adieri ji to win ogeni okwanyata ji yudo pesa koro ng'eni kasano ni ng'ane no yudo adieri en no yudo koro ng'eni ine ma Nyasaye tiyo kodi kaka example koro in mechango nege koro idhi temo kari idhi keto mang'eny dichiel nikech amini in sure ineno ka gini clear maber kabisa koro idhi keto mang'eny dichiel miketo ni ofliw away godo dhi kako dhino ing'eni koro pressure shazidi alafu koro okwawuo ing'eni ma nyalo timore lakini ishare gi ng'ato ma iyud kaka inyakonyi lakini wan gi jok moko maling ka issue mar mama Brighton no wacho mar ng'ama no dere no winjo issue no kwea kaendi koro ing'eni den gi ng'at moro ma close kode moamini monyalo wuoyo go moler ne wach ma odhi godo mbele afadhali doyudo kaka inyalo konye lakini wan odhi wajifungia waling watwere okwakon ng'ato nikech wacho ni idhi kawa nang'o to be idhi konya ok nyal konya nikech labda dala
pesa no chandruok ahinya mondo miyude. To koso wach betting ni kata mna ute mag fwambo king'iyo nyaka londo hingi kata mna gazede hingi kata mna wang' jowi mopogore opogore kwasikwa lando ni ng'ane noyudo siling milion 100. In bendo atene kaka no Winfred gi siling 1,000 nane area inama sayud omenda machielo dongi. To kata mna mtoka kata mna transport aneno ka jomoko bet samoro e nyamburko ubet nyaka ge fare mafare dhi bido malori ga ukitagiza kondakta ni hakuna angine nang'ado wo mundi justice nang'ado kane pod wawuoye betting kanyo nitiere moro be ni gombo koro ing'eni itugo iketo siling 100 iyudo siling 500 kaka anya keto 100 tayud 500 we achaka mede mondo achaka yud pesa mang'eny ko ing'eni samoro iketo ichake yude to kiketo kendo mar adek to chako dhi te ing'eni mano kedi chaki bet gi stress to kane wawuoyo Winfred nowacho ni nitiere joma ling koro emano atemo ajikata jopuonjre gibed manie mbalariany kata manie high school mondo wabed gi ng'iyo moro maber e kindwa gi jopuonje kata ka wan dala wabed gi ng'iyo maber e kindwa gi jonyuolwa kata gosiepe minyalo tudorigo ka in gi stress matin to at least in gi ng'ama ni machiegni kodi minyalo kono. To wan duto te nyaka wayiere nikech wan duto te wan rowere ka ni mane na chiel kuom achiedh nade mosebedo ka kelo dang'ni mar paro kuom rowere okelo ginero mong'ere gi dhongere kaka addiction mana kaka jakong'o jaywa ndawa inyalo chake matin to koseng'iye rembi emomiyo ni kata mna kinde ka kinde betting sites nyisi ni kik ng'iye rembi dongi chiwo ka nyaka warning kacha kekete mia sasa kata mna kong'o ndawa gini pod iketo kacha ke madhe sasa ubiro ng'iye rembi sasa kedi paro mane manini godo ando kena dang'eyo gini gi mopogore Sharon ing'eni gimoro ma nigi ber nyaka bed gi rach gini gi mopogore Sharon ing'eni gimoro ma nigi ber nyaka bed gi rach nyodo ka dong ng'ato ncho tene milion 1 gi ndege to mano to neno te koro ing'eni gino ndek igni 18 kata manade ng'ama soiga kacha onge dong mana dir makende nitie ng'ama nyisne koro ero samoro osiep ni an ka samoro aneno leo kamano oyudo okaw 50 bob to oyudo siling 5,000 dang'ani wacho ni 100 mana nego bed anyiewo godo chapo madondo lunch ne kakete mondo ayuda anyiewo godo na pizza inyalo yudo kuom ranyisi ni neno news Ramogi TV and then yudo oland ng'ato ni noyudo 2 million noketo pesa di 2,000 wacho ni school fee nani mana yudo 15,000 we akete if this person got 2 million out of 2,000 I can get a lot of money seche ging'eni chako bedo gi paro kaka you will pay your school fee bo timo gimoro amora ibro loko chala dala school fee dhi chulo mar higni 4 kata emitieki koro kodhi kode paro ka duog biro mang'eny ero kama nainya justice no ng'adi we justice otieki kaisto leo abro bedo an kang'iyo gini kang'iyo to anang'iyene gima kelo rawere donyo kata mana gini en mana cost mar ngima generally nekech adier ngima tek to university kacha nyaka irwakri maler nyaka ichiem to kama mau kata mna jonyuolu miyo pesa bede diwach ni en cost kata mna high cost of living gi gombo to gombo bede maduong' wakete in bold Sharon ing'ene imba paro ni kalo kanyo koro kiko wuonre uru gimomiyo awacho ni gima tek en niya ing'eyo ni ka unadhi chamo alot ma singapar seche singapar nikete avieta ipano dhi kelni 20 to timo nade odhi to kidhi seche moko idhi manyo kata tich kumachielo kata itero mana papers dhi manyo volonte yudo ka tek yudo ka timo nade onge nikech ing'e ng'a kanyo ng'ama da teri kanyo koro an gini te kadwa camouflage everything mondo akete in a point achiel niya gima keto rowere e gombo gi te en mana cost mar ngima donge kosun ngima yot nu an kora to point kapo tek neno ni kuom ranyisi justice leo kata tuma kapok iwuoyo kapo neno ni janyuola mi gimoro amora ma bende idwaro kik bed ni we live beyond our means ing'e kila kitu minyalo dwaro e school en basic need janyuol kamiyi ikaw school fee nang'o tidhi godo punda ne wach gombo kosa mano be cost of living idwaro leather shoes aduki mana aduki Sharon katamra aya orna school fees chamo kona kala 30 ba wukona ne auso dhiang kata uso mana gweno bichulango school fee lakini donga chu kijana gina paga laboro kadhi mbele ng'ama nyalo biro oda kacha manyisine justice koro so gine betting onge matine it is my decision moratim nade aso gine betting koro ane joma so pesa gi betting mano mana gin magi amua ngamo chulo kacha leo kapok iwito pachi in benda winji Sharon abiro iri leo yes gimomiyo kete ni en jagini 18 kadhi mbele I believe ni jagini 18 en ng'ama nyalo bedo piny Marizon koro onge ng'ama nyalo soe kacha koro komori to time komori to we nado expound on point moro nyamino no wacho kae
gik makinya kelo mental illness ni wacho family dynamics samuri Nairobi kae to ineno ka dala onge kwe ineno ka baba samoro go mama go baba alafu ineno ka nyithindo machuo ineno ka wan watega side waero minewa koro for instance baba go mama tineno gi wang ngeni gimo ineno kitin wi ok nyal wilgo koro ineno ka nyathi mawuoyi ni dhi take side gi min gi ok odwa babagi koro babagi bok dware kelo gimoro another expect no ni discrimination koro chalo mana karao rawi ngini konyuolo nyathi mawuoyi ti panda mabor koro in Nairobi ka ok iwuok gi babu ok goni simo in ka stress tagi ngami nyalo shago be onge Ero kama nenya Sharon kapok oko yu matin in bende in gi paro ng'akeno mana ngi paro bang' Sharon kotenre kod mano kawa wacho kanyalo doke wach betting gima duong' ka en ni gombo ema tero ji betting koro ka nyalo medo e gik ma kelo dang'ni mar paro be nyalo bedo wito ng'amiero inyalo bedo ni wito mama wito wadu moro kata osiepni moro mihero kabisa ok yot bede situation machal kamano ok yot koro okelo ga dang'ni mar paro ero kama nainya e wach relationship mana giwacho kane iyudo ka wuoyi moro en ojana ma ondisore to osachopo higni 28 to pressure adala mikelo nwa nyako kara embo temo kar monyalo to no en mana red flags koro magi dangni mag paro mang'eny kabisa ahinya nya wach mar relationship sara mana hera e kind nyako gi wuoyi aparo ne en paro ma bende Sharon okelo achiel kuom weche ma bende tonwa yiere wan te kaka rowere ni kelo dangni mar paro yiero nyako kata yiero wuoyi to wuoyi ok ohere iwaro ni to kara ni kosang'o koso wiya duong' timora nade donge aparo ne na chiel kuom okenge kasto kabisa kinyise to ubedo mabeyo inyise to wacho ni ubedo mabeyo uondo ji uondo wa mar kabisa luore kaka ng'ato kawi wabeyo sana ingeni ka isegweno tisegwang wuoyi bo wacho ni wuonda nyako wacho ni wuonda kata kamano ke ni ratilo wayieng kanye mane mwaduogo godo nikech ibo wacho ni onge donge nyako romgo jwang aneno ote magu aneno ote ma bende uoro aneno kama fans bende donjo ka mbalare mopogore ma bende luwo twak achiel kachiel meduru mana oro ote abro bedo ka somo gi kwa duogo he okang' mar 2 dakika na 2 tok saa 4 mar okinyi nyako romgo jwang akayo matin waduogo gi twak kik dhi mabor. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on shabiki.com. Janjaruka no jiomoshe leo. Ingia shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob tu. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day, tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10, tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Tukoro mi wacho ni dwaro nyadala. Igeni nyadala ging'eny. Ntie nya Ugenya, ntie nya Kisii, ntie nya Sori, ntie nya Nairobi. Koro iti nyalo dwaro nyadala man.
Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ninja the entertainer. Nonga DJ Smollett le principale la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakre safaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo pinto motigo. Edro. To ye kanye bakin jangolo mar juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madilo system. Kumotigo za ikona galanga. Kumotigo. Jos Kiki Ambukute. Ngeso kwa ngeso wangisi nango. See you there. Bonaventure ngogo Chris. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike Wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saa 8 odiochieng'. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chako yie chuo yie ni chako mine nikech mine ma pito ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok penye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne chiel. Omake amaka kama nyawana adhi kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakorom gajwang' machiegni kende okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oromo pod wadhi nyime gi twak marwa okinyi ma kawuono mana ka pile ng'eni chenro mano mar mbaka oromo twak wago e studio twak wago e kor gwenge mopogore opogore bende weche matimore gi sani Nyakorom gajwang' moko kuom gi bende wajakelo ni omiyo okinyi ma kawuono achiel kachiel wadaro dhi e achiel kuom magawa moro buore Nairobi ka motelo e chal mar fwambo naseng'isi ni nitiere romo mong'ere kaka panya mano romo makelo mine
mosebedo gi iwacho ni careers kata mana mopogore opogore mabende mawuok e gwenge mag Nyanza. Kiny ma kawuono ne giromo e magawa moro e buore Nairobi ka, mano mar chiwo chenro ma gintiere godo chakre higa ni nyaka higa mar 2028. Wende modhiala e nyasi makamano e romo mar pany en min od jatend piny Kenya kata mikai mokwongo e pacho ka, Mama Rachel Ruto. Gisani oloso wawinjan na matena. In the Nyanza region. Your decision to come together and form this association is a testament to your unwavering resolve to uplift one another and pave the way for a brighter future for our women and youth. Hearing about Pan Women's commitment to sustainable impact at the grassroots level when we met in Kisumu during the International Women's Day celebrations and thereafter at my office has continued to inspire and impress me. Congratulations once again. This event confirms the critical contribution made by women in accelerating development because you set a path for others to follow in addressing social, economic, cultural, and political factors that have hampered development in our communities and respective regions. Our coming together as professional women further supports the gender equity agenda of the United Nations Sustainable Development Goals, SDGs, by enabling the full and effective participation by women and equal opportunities for leadership at all levels of decision making. Listening to the presentations today reminds me of Tom Boyer and the airlift program he organized. The first batch of 81 students touched down in New York City on 11th September 1959, and they were admitted to various universities in the United States and Canada. One of the beneficiaries of this initiative was Barack Obama Sr., the father of former US President Barack Obama, who joined the University of Hawaii. The Pan Women Initiative has the capacity to raise such powerful leaders and create programs that will impact generations for decades. Our coming together also creates a platform for synergy and common good, where we will bring together our resources, opportunities, and skills to support our sisters and brothers who may not be as privileged. We are doing this because we believe that everyone has unique abilities given by God for the good of the community and the nation. All we need sometimes is Nyakoram Gajuanga maloso kanyo en mikai mokwongo mapachoka mano Mama Rachel Ruto mane romo mar panya kata Professional Association of Nyanza Women. Kabendo doche makawuono gichiwa yanga chenro mabende gintiere godo chakre higa mar 2024 nyaka 2028 mong'ere gi dholiech kaka launch of the strategic plan 2024 up to 2028. Kopogore gi manya korom gajong waduga network marwa icheno mar mbaka oromo kiny makawuono antiere gi rowere auchiela, antiere gi nyiluo adek kanyakla kod yawuot luo adek mabedwa poro godo wach kaluwore koda mental illness ainyanya kuma rowere. Paro nasenyisi ni yorna ote abro bedo kasomo gi ote aneno ka ng'enya chalolo abro bedo kasomo gi e kinde thuolo mabiro. Kapok nokoyo matin ntiere wach mabende nochacho wach tenre kod hera ang'en weche mag hera wanyalo loso nyaka machato ng'a nikech yierruok ni wuoyo timo ma nyako timo ma mae makilo na dang ni mar paro akene no make gi kanya ken weche ko divin friend in me chak nago gi kanya ko weche mag hera okay era nyalo kelo dang ni mar paro ke kindoro ere embalariany nikech awach ni ihero nyako moro awuoyo koro awach ni an wuoyi dange nitie nyako moro ahero wakunga ketre kategori no kore ka wawuondra koro awach ni an wuoyi dange nitie nyako moro mahero dange adhi ire ma asere maber makopono yie koro ing'eni bang' koseyie kaluwore gi standard ma nyako cha ni godo idhi dwaro ni treate kaluwore gi standard ma en godo mondo competition mari reduce piny nikech obvious ki treat marach to ng'achielo nyalo donjo to easily odhi donge koro ing'eni
bang treat ni pesa mioro ni dala onegi chul fee kata wach ni arituga vieta yudo pesa donge pesa ni idwa ni treat go nyako ni inyathi school itiyo kanye onge kumitie donge pesa te dir nyako ni alafu bange ka nguse chwanyuru odhi ichako bedo gi stress owei mano namba 1 stress mar pesa ni idhi kono janyuol nango mano namba 2 koro ineno ka magi gik moko ma ka herano otek koro aketra kar nyako koro otek just as sawa koro ka aketra kar nyako an kaka nyako adwa ni treata maber imiya treatment moro makata ka settle kodi an sure ni ngani gi ngani nyalo treata maber donge ka ngise miya ng'iyo gi mano endo kaito bangi dhi kao nyako machielo mineno ni ber moloya adhi bedo sawa ka naseng'iyo gi treatment maber no adhi dok chako from 0 mani ngene chako go chunya chako miya paro mang'eny koro maga to bendo kinyis kata mana osiepie ni kama mate aluor kabisa nikech gidhi nyiera nikech sama na chako ngeni gidhi nyiera luoro mar ni gidhi nyiera ama gidhi kawina ngono ama ni ngat machielo ber moloyi bingeni mano lit koro mano kanyal kono ngato dhi chama kian ero kama na but ngeni parok biga sama koro ne un kode no treat maber kaso wicha paro nyalo biro ka un kode to ko treat maber ineno ka nyiri weteni bedo treated maber every Friday wanapelekwa KFC and then into hoteli kibanda because he's a student onyo ni school maten bobu ditedo so paro nitire amor sana ne keto uwoyo ukawre kaka uwoyi what ne understand orako wuoche ando wechero kalonyo but gima nya wacho en sami isayudo jaber moro idwa donjogo e era we kata weri kata gikeny gima ka nyathi manyako nego bedi timo we keto standard malo kabisa nego bedi understand background mar ngato kiki ket ngato ochal baba uwe campus ka nitie gik moko ma baba uwe nego bedi timo nitie matindo tindo manyalo timo winjo koro kikumiwa pressure moro mang'eny ni ineno pesa miuru nino emioro na koro pog ni mara niti cham mari kendi koro mano be kelo dang ni mar paro ko banda pesa no to bayere gadier dhi chuna na atima to inkise chako inkise wangeli kaka na kesero kata mana ngato lakini be chake kumoro ka kore chako ne gimalo ero duoke ayieni ok ni wamiyo pressure gima short ma wanyalo wacho kaka joma nyiri gi dhongere niya we don't want to be bought, but at least earn me. Don't buy me, but earn me. At least identify my worth. Ngeni angi standards ni binyalo chopo. Ana okadwa ngeka ami pressure, ami stress. Ndalo mani yero ni koro idwaro nyako. Tineni ni korine gimora mora. Tingeni mano bende ntiere thin line between you and angoa. Iwacho ni don't buy me, but at least earn me. Yeah. Koro en mane to buy en. Ineno ki wacho ni buy nyalo bedo ni anytime iromo gi nyako ni awach ni idhi miye gimoro mathin apana ok en compulsory jomoko chuo moko nyalo kete in quotes ni koro achule okichula nikech gimitimo na imatimoni okichula lakini at least nge what na appreciate go mar erokamano appreciate gango sami mbonda appreciate nikech should be give donge kauna da bedo jakede ne ratich lakini en ga gimose ngere niya e weche hera mostly en ngama dichuo mondi rit gima mari inane gimawacho ki appreciate tamba nyalo appreciate thank you tachoda ka winje duondo e gini my friend ingene nabwanya kena stand the fact ni both of us are comrades do mani nge yes to samana biri dong ni era kaka comrade yes por it no work kodi dong ni era kaka comrade nani kaka comrade manyalo bedo gi gimoro ma adwaro idwaro dong poro to be ingene lore no dwarango ingene bende penjo ni nyiri dwarango chuo this the term and you and I should know your word according to gimora mora ko should know your word nyaka yana zin gimichamo gimirwako and what you spend useme wad nango what at least get to nge standards na ngenia jabera ni devina to irondisore
Devina ohero gik mabeyo. Koro wapenj Devina. Okata mneno gik mabeyo. Koro gik mabeyo gi dong apan anaeri lakini ok anyuli donge. Yes. Dong mata dia. Koro akani ido ka jukumu te ketu kum justice koso wakonyore kuma nyalo jotin. Wakonyore ok jukumu te. To koro ka an yor na sing 200 e juma. Pogna 200 no. Koro ingeni mae ma koro wadwa lose nikech mano bende weche mag hero osebedo ka kelo dang'ni mar paro. Koro nyako gi wuoyi girom kanye diere mar mondo mi dang'ni mar paro kik bed kuom nyako kata mana kik bed kuom wuoyi. Aparo ni mane thor wach ma bende nigwa bed walose. Kapok aduoko penjo nino. Mistake ma nyiri timoga mang'eny gi confuse pesa gi hera. Hera kiketo kamoro achiel gi pesa to ken hera. Nitie yore mang'eny minyalo rito go hera. Nyocha chien kancha neno ka nyako moro maber owe governor odhi ne ng'at moro mabe wira. You understand? Nango governor nigi pesa to odhi bomiye. Koro Sharon, gima dhi konyo kabisa penjo mani penjo en understanding. Ki understand gik manyalo timo. Waromo kanye diere ni kanye kumwarome donge. Kamwarome mana kwa winjore. If you understand my capability to amba winji kama inyalo chopeno. Koro nitie gik moko monego bene kwaya to nitie moko monego Brighton paro mano manini godo bende. Aneno ko achetendore ka. Adawacho ni according to me, I consider thinking onego bed two-way traffic. Efforts onego bed ni work from both sides. Ng'ama nyako kija okinya keto ni ng'ama diche manyaka tim gigi. But on the same anya dok ne nyiri nikech ng'ama neno at least ogolo en gi some efforts mo put. Katimbi nyawacho ni ng'ani oonge pesa but at least matin men gono unya share. But on the same kikirit ni ene mo share mare matin men gono. Bas kalure gi twak mabende untiere godo wayiere ni bas lure gi bende gi standards ma samoro wuoyo seketo. Ok ni first date isetere achramna ni magepe mabende mung'eyogo magepe mamalo ma ichame chips gi pizza gang'ogo. Kasto kiny da tere kibanda oboyie. Don't wacha ni but experience. Anda pogoraga gi ji egi mosekonya. Koro an gi ume wacho kama ntiere nyiri moko mabeyo. Ingene kata omena nyaki yudo gomblo. Donge. Koro ntiere moko be magin Devina wache ni mano mana Devina lakini nyako kan timo moko mabeyo. Domano kamano. But again Sharon, okowinjo be ni wan kaka joma nyiri wadhi relationship with a lot of expectations. Inyalo bedo disappointed. Koro makise yudo disappointment cha to koro dang'ni mar paro dhimaki. Koro gima winjo be ni watim sama wadonjo hera kacha. Let us not go there with a lot of expectations. Nikech chutho wang'ini kaka nyithindo manyiri, thoth nyithindo manyiri anyalo bedo ni samoro an gi dang'ni mar paro mar osiep abiro bedo kanyiso Winfred. Inyalo yudo ka leo ok bi nyiso kata mana Brighton kata mana Justus. Onegre godo mana kende kanyo kiny kinjo kokao ngimane kata mana gimoro time. So we should not go with a lot of expectations and then wabed joma wuoyo. Chuo bende bede joma loso. Chuo bende bede joma loso. Kato okolos onyalo samoro konyalo loso gi jaherane no but bede gosiep ni moro miloso godo kata mana janyuol. At moro ma duong' ni manyalo konyi gi paro. Koro wabed ka waloso wasum paro and then expectations zetu be waket piny. Ero kama lainya. Brighton. Okay, Sharon, adawacho ni matkora ada address nyidendi. Kise accept mar bed in relationship gi comrade to you have to understand an comrade. Standards moko midakelo mang'eny go. Jogi mamiyo comrades dere oko ka. Comrade jakene saying ato comrade. Koro standard mkeni ng'ato dwa noteri KFC kia udhi kuiva weekend. Understanding an comrade. Little efforts mo put no. Can give pesa to treat it. But again, that comes koneno niya. Ungi Justus at the same class. Justus Kintero Winfred. Thank you. Inikawe hitere kibana. So that no ever Justus. Brighton cannot be Justus. That is why I was saying what the expectations. Kiki expect niya. Gima Justus ditimo ne Devina is the same thing ma iditimo. Yeah, that's why now Junia in as much as ni ngatu samonya bedo nionge pesa, but the lately efforts mo put go oningi appreciate. Wa appreciate nikech ka wana Devina samoro ni kata mana gi rawera moro ma bende samoro deti wacho ni moko romo idhine moro to samoro ne mbalariany achiel de ngono ne ni kiny kiwuotho gi ng'ane waseneno ka rowere mathoth inego e mbalariany.
dichuo samoro kata mana nyako nego osiepne kata mana vice versa. Do magi gik moseneno katimore mane mbalariany mana ka to nen mana weche mag dang'ni mag paroge. Area ne giamba ne grato watho ng'ane kik bed gi ng'ane ng'at machielo kik bed gi ng'ane. Akani leo nin gimane? Another wacho ni to avoid stress mang'eny. Adwaro advice kuom rates joma pod oherore mbalariany ka. Ng'ato det class jo gari rome parking jo kibanda jo kamichame gweno rom kamichame gweno mondo kikiny bi ni rome kibanda to ng'ato dwani tere magawa moro mali kila ng'ato bede parking ne bede parking aparo ni mano paro maliw kata kwa nyiero ka mano pano en paro maliw jasa mano paro maliw nikech mago mar mondo mi waked kod medruok mag nek e sikul nikech samoro Davida kuom ranyisi yani ero kata mana ng'ato to kotem dwachi to ji bende opogore kaka ng'ane hero ng'ane opogore kaka ohero ng'ane ng'eni gik chuny bende weche gi tek kiny kaka mana kaka ng'ato nigi anger management issues otimi nade nyalo paro nyadendi moro mano neg mana gi le yo Eldoret kocha mana ne weche mag hera aken Davina en gimana nadwacho ni mondo wang'ad story ni short rawere watima tek manya pesa ni king'eni gi nyadendi lakini an gima stand mapoda bet godo niya nyadendi nyaka to waket class gi standard ok ni dhi beta kanyo ni koro ina kanyo apana nyaka to abed gi standards wan wawegi Speaking of watima tek anyalo wacho ni let's work smart inyalo tiyo matek to sure uko sawa iti atia ni pesa nani te amiyo Davina kinyi ka Davina way because samoro Davina is just after your money and then onyiso sibire ni umi and justice ni kumadhi kode ngadwaro mana pesa so justice will be working so hard to take care of you and then tomorrow dhi kuom ng'amachielo so in as much as we should work hard we work smart tigi pesa ni yo makare to mole maduong' aparo ni loso bende nyakwa losi poneno ni nge chidh nado kocho nyaka dhi lande galamoro kore ka wauja iwacho ni an ga chidh nade makama kintiere gi osipni mabende nyalo confide with dong ber Breton Okay, gima dawacho ni nte narrative moro manyaka waketh kabisa. Narrative moro ni ng'amonge pesa ok deserve bedo gi nyako. Money ngene promote na ntega gima mwacho ni a society that believes that a man without money cannot afford a lady has no right to tell a man to stick to one woman when he gets that money. Kore ngene gima kamano nyalo promote timbe moko maricho. Kore anya advice jinia in as much as ni samoro to jilorega e yor yuto kata kimfuko to dating kan nyaki understand ni ngama ingo ni financially and step maro monade mondo kiki put a lot of pressure on him financially. Ron kamedo matin owacho maber ni advice nyiri mondo nyiro ti matek to nyiro ti mariek apani ma biro konyowa mondo wa solve issue mar femicide moro matimore eno kanyako ene podotin to gombo meu oyudo jabenz moro okwaye namba odwani otim ne jabenz cha gimoro mondo jabenz omiye pesa bang'e to gichwanyore tang'injo ne kia oneg ng'ato ya bien koro tiwo tie matek kumbu bed gi gimoro e lwetu ki yudo ng'at moro idwa kendorigo obiro penjo ni what do you bring to the table ber ok cham jowad ber ok cham to bende nitie kata mana ing'eni magi duto te bende ikelo gi gombo samoro an gi moroma to pod aneno ni it's not enough what is enough Winfred koro kamedo wachno ng'eni hera ni ok onego bed ni wakawe ni pesa kende hera ka emanyalo kelo dang'ni mar parruok koro ing'eni hera ka onego bed gi limits magi be nikech inya hero ng'ato an gi like my experience lakini gi osiepna moro osiepna moro koro osiepna ni odhi ohero nyako ni ahinya mo odhi odare course manotimo mano ka wantie e 1.1 kore kanwa join freshers koro ing'en odare course manotimo odhi e course mar nyako ni nikech odwano bed close kode yani ile mo ohere ahinya ma koro ing'eni omiye pache te onge limit odwano ni nyako ne timo owuoyo gi ng'a koro bang' kosedar nyaka course manotimo modhi e course mane onge kata mane like ne onge kata mane pache before gidhi giwere gi nyako ni bang' gimoro dweche 2 ene kosni onge gimo elewe kosni poko wacho dala ni no se dare koso dia machielo nyako bowe mago stress tele obedo gi limits mano ko ringen obsession and obsession is also part of dang'ni mar part tiere hera and then tiere obsession kuro
but dong pod en part of hera kori bedo gi limits magi nikech ji herore mopogore samoro ng'ato hero sombi ahinya kabisa pia to bende jomoko osewe kata mana somo nikech dangni mag paro mag hera nikech oneno ni ng'ane pod ni e mbalariany ni an we awera godo to dangni mag paro bende samoro chuo un bende samoro miyo mine kata mana nyiri iye ma ohiu ka wanae in idhi mbele gi sombi to nyako ok dhi mbele gi sombi mago bende kelo dangni mar paro kok manya korum gajonga soma ni moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo kwa duogo to wabiro bedo kwa ng'iyo how can you tell ka friend nigi mental illness can you really tell bende nyalo fwenyo ni osiepni nigi mental illness en gi dangni mar paro to kinyalo fwenyo isekonyo nade aparo nego bed ni koro okang' machielo wang'e ne kaka onyalo konyo rowere man oko kacha ponono ni in gosiepni ming'e ni mato ranyisi mar dangni mar paro isekonyo nade to inyalo yange gi nade donge waka ne ote moko nya korum gajonga ma bende sibedo kioro kinyalo kamna ketna ote matin mar mondo miaso mag mosgo to abro mana tango nuku asetieko nikech mos to kwana somo yamo ka okenyi ma kawuono donge asoma ne moko kuom ote nya korum gajonga achiel ka achiel kinyalo ketna e wang' jowi ntiere goroba mokula iwacho ni mbaka makare kendo maketo ojende e ratila mar ngima ote machiela wili maki wacho ni Kenya sae bende can make us suffer depression nikech spiritual guidance can be of help in decision making and accepting situations sadira makende Kenya sae ni to poknwa lose bende Vera iwacho ni yudo puonj makare ka intiere e gwenge mago mag Bomet. Ote machielo Owira Valentine iwacho ni in ja North Kanyamkago and a student at Pwani University. Aviator bear, we are the problem. Why would a student risk his or a 200 bob in the name of wanting more? Intere wacho miare. Jogi tiyo kara mnagi aluka. Owira Valentine aneno seni iwacho ni youths must learn to work hard as we wait for our turn. I come in peace. Iwacho ni nibiro gi kwe. Pero kama na inya wamake gikanyo kosaka ote machiela para ni wamake gikanyo ote momoko abro bedo kasomo. Ano kwa dongi matine dakika 25 mara mondo miwatie twak makama. To koro waseng'iyo achiedh nade mosebedo dangni mag paro ikelo yango. Koro solution en ang'o? Wang'e na solution number 1 bende nyalo yango ngat man gi dangni mar paro aparo nwa ka yo matin director mara nyisa ni waywe matin wabud duondwa gi pi waduogi twak kik dim bor min shabikina na deku bless tena nilieka kichwa yangu ikabaitenda unazama deep state pena nikaingia kwa mkahawa mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma so si kuona bado ina run vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu nikapata bado ina run nilistuka sana na nikakaa shout immediately vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa nilijaribu kutafuna iko ngumu sana si kukula tena hiyo nyama mimi ni mkulima na niko na projects so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Penwood
Ifwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi no duong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. Wan wase gore no opposition. Wan wada gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakoram gojong machiegni kendo kang machielo meno kang mogik mabende wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo ka bende chenro makama biro bedo karumo saa 5 mar onyango wadonge dakika 20 mondo watiek twak makama bende apar ni twak mar okinyi makawuono pod oyudo puonjruok makoni kod kocha hanno ka jopiny bende moro gi twak makama paro mopogore opogore mabende gichiwo bende wapara ni nyithindo bedo loro skul manyiso ni jopuonjre mopogore opogore bende ng'eni nyalo bedo ni neno TV okinyi makawuono nikech dang'ni mar paro kind rowere chakre kremna gi skunde magwa mago mag primar nyaka sekondar nyaka mbalariany kata mna bang' mbalarianya bende dang'ni mar paro makama pod dhi nyime kata ne jonyuolwa dang'ni mar paro ni nyalo mako ng'ata depression nyalo mako ng'ata mental illness nyalo mako ng'ata kata bedo nyathi matin waseneno thoth nyithindo mabede samoro ido ka nyathi ja skul primar owuok waseilando gi nyaka moko dere we note kanyo samoro kondiko kata mna gimoro amora koro ere kaka wanyalo kedo kodgi omiyo kiny makawuono apenjo ni wanyalo fwenyo nade ni ng'ato nigi dang'ni mar paro akina chakodi Devina be nyalo fwenyo kosiepni nigi dang'ni mar paro kata mna ng'ata be nyalo fwenyo ka nigi dang'ni mar paro ranyisi moro amora ranyisi ma inyalo neno godo ka ng'ato nigi dang'ni mar paro en achiel kaka ka ng'ato chako odheiro like awachi gi dhongere ni lose weight ineno ka ng'ato nyocha ochwe lakini sani dende chako dok piny tinyalo penje ni to ang'o machando pachi ing'eni ng'ato ko ongega ni ka dende reduce to tende ni gidang'ni mar paro moko dong ben mana sim impossible samoro dwa mana ni mondo pek mar dok piny lakini kise reduce dendi to most question ma ji biro penji en ni ang'o mathago pachi dibeni in gi gimoro e pachi kendo mar ariyo madawachi en ni kineno ka ng'ato chako chiembe chako bedo matin ng'ato lose appetite ng'ato samoro concentration ne chako bedo piny kabisa iwuoyo kode lakini neno ka gima oken kodi kanyo inyalo wuoyo mitieki kasto koka obuok tende ni concentration ne ochako dok piny mago e achiel kuom gik ma wanyalo fwenyo ka ng'ato nigi dang'ni mar paro pero kama na inya lakini Brighton inyalo fwenyo kapo nono ni ng'ato nigi dang'ni mar paro ahinya osiepe nikech ing'eni osiepe wa samoro iwang'e kido kata mana kaka timbegi bende chala bende inyalo fwenyo yes erokamenya na Sharon achiel kuom weche ma nyalo mi fweny kato nigi tuo mar paro kata dang'ni mar paro en isolation ng'at mo samo neno osiepu nen ng'at ma outgoing ujabedo ga kanyakla to neno maka all of a sudden oloko kite neno maka ohero bet kende kamoro kata seche moko kunene ng'ani yo ni seche moko en ma olore kata yode en kamoro kuyo parore apara kata on the same note inya way about anger issues ng'at samoni ma ng'at mora gi ji then all of a sudden en ng'at ma kiwuogo to chunye rach kata kako duoki
ma ka en ng'at ma yani moods gi olokre aloka dichiel. Obaya wach, okoda wach gi ji. Komago at some of the things afu in most of the youth ng'eno ga peers giero ga mbese ga wuotho kanyakla. Koro ing'eni seche moko inya yudo kata ka about interesting topics to be ng'ano ok en interested. Samoro en onge gimoneno ka funny. Samo gino chande ma en paro ma en go emoparo sechego. Kata gima chande no. Koro mago some of the issues ma inyalo not kuom ng'ato. Erokamano ahinya. Leo in bende hawinjo na pachi kapo nono ni nyalo wacho kata mana nyalo neno ka ng'ato nigi dangni mar paro. Dangni mag paro nigi signs mang'eny kabisa. Samoro ka pachi osedangni mang'eny to wiyi nyalo bari. Kineno ng'ama wiye baro, samoro change in mood, iluongo ni bipolar, samoro matin omor, samoro matin lack of concentration sama iwuoyo kode to ng'eng'a ng'eng'a. Kendo lokruok mar paro no nyalo kata affect our sleeping habits. Nyudo kinindo ma in saa 2 okinyi kama koka lek moro biro ni ma you oversleep, samoro bidonje kitanda to nindo onge. Alafu kinya bedo gosiepni moro ma en timbege becha to all of a sudden odonje drug abuse, magi gik manya miyo ng'ato donje weche moko mag madho nyasore gi kong'o gi. Koro kineno ko osiepni timo gik manoko tim chon to nyaka ipenje ni bwana ta karang'o madhi mbele. Aparo ni mano penjo malew ahinya. Kineno ko osiepni timo gima ne ok otim chon nyaka ipenjrie. Winfred, in bende kik wiya wil kodi bende. Kamede mano koro nanya wacho ni gima kamano kendo wach ni isolation mane Brighton wacho no, gimoro ni lose interest hobbies mage. Koro ing'e nitie gik moko, wach ni hobbies gin gik moko ma ng'ato ohero timo sama en gi thuolo cha. Ineno ka seche go koro ok ohero gi, wach ni kata ka en gimoro kaka an atugo handball, iyudo ni time no chopo. Handball cha koro ok adhi ikona ni nitie game kama ok adhi. Interest koro aji isolate, aketora kando kian nikech koro ing'e ni ng'ato nyalo fwenyo yo mayot ka in osiep na donge. Koro kineno kotimo kamano ing'ang'ia maber ni ng'ani endi o fall into depression nikech ere kaka gimoro mihero ga timo pile ka pile mane ni kaka kitimo ga ok ihere. Kin ng'ama goro ok odwa goro kendo seche moko kata gino ne kelo nyaka pesa owere go kabisa, en ok odwaro jifungia tu. Koro mano gima chielo ma inyalo identify koro gi withdraw from gik managihero. Sharon, mina winje pachi kotendo gimano. Inyalo ng'ama nigi dangni mar paro inyalo yudo ka en gi anxiety. Kene anxiety luongo na paro mang'eny. Ya inyalo yudo ka en gi anxiety, en gi moods, and then inyalo yudo ka odangni en owuon ok en ng'at mabet kumoro achiel. En ka koro inyalo yudo ka en ng'at moro ma otuliaga but koro all of a sudden ochako dangni. And then mar adek, ng'ama nigi dangni mar paro inyalo yudo ka en gi paro maricho. Unyalo yudo ka ng'ato wacho ni an ka jaoda oweya anyalo timo kama to wacho ni an ka jaoda oweya tanege unaona. Koro ng'ama nigi dangni mar paro inyalo kako wuoyo inyalo wacho ni ng'ani chandore kamano. Erokamano ahinya. Justus, dangni mar paro to de wach yango be nyalo yango kapo nono ni ng'ato nigi dangni mar paro, bang' mano to koro winj kaka nyalo konyo jok man gi dangni mar paro. Dangni mar paro, ng'ama chiegni kodi ka nigi dangni mar paro yot mondo mi ng'e. Ka osiepani chiegni koda tibiro yudo ka kata ka wuoyo kindo kode odok piny. Kasedo kata gik mane osebedo kowero kinde ka kinde yudo koro ok odwar. Yani en ng'ama is just isolated kuma entiere, ok odwar ng'ata. Kaso mae keto ng'ama gol yani ma ok share pache gi ng'ato, yudo ka ng'ani chopo kama wach ni koro ema kelo kata derruok. Kelo kata nadhi ai bypass timo nade gari ogweya. Koro ji aila gi kwanza introverts thoga wan joma chuo. If you are an introvert, ng'ama kuo mang'eny yot mondo iparo negi moloyo ng'ama siko kata nade wuoyo. Igimiro ka kidhie dala koch bodo ka thoth mon ng'eny moloyo chuo. Mano nonro mang'a otim. Nonro na. Atimo mos kuom wacho mano nonro ni. Nekech bodo ka wan joma chuo ka wan gi shida to walink wan. Lakini joma chuo bodo ka devina yanya
oyenya lakini koro sama jatingene oget relieved yudo ka stress men kono dok kamano aparo ni mago paro maliw to koro wang'e kaka wanyalo konyo rowere ma kamagi useyango gi moko kuom nyalo bedo osiepu moko kuom wanyalo kata mana bedo wan wawegi ere kaka ka wan gi dang'ni mar paro to wanyalo konyo jowetewa mar mondo mi kik chopi nikech cases mathoth osenino kata mana mbalariany e skunde mopogore opogore ng'ato dere ng'ato nego jawadgi. Sharon achak kodi kasto Brighton. Bende kapok awacho kaka wanyalo konyogi joma nigi dang'ni mar paro bedo ka gin uneasy ka gin e kind ji oswet ako restless koro apani ka iyango ng'ato man gi dang'ni mar paro owinjo bed ni wawuoyo kodgi owinjo bed ni iwuoyo gi ng'ato ipenje to kiarakisha iwuoyo kode mos iwuoyo kode mogik monyisi gima timrene koro inyalo manyo solution. Ng'ato koshare kodi gima chande be ok owinjo bed ni wadhi walandi ing'eni anyalo nyiso Devina tanyise niya I just want this to be me and you koro ok owinjo bed ni idhi lando ng'ato koro owinjo bed ni wawuo gi jogi wanyalo manyo negi kata joma nyalo konyogi kaka therapist konyoga kaka therapist jochiw paro kata joocho hero kama na Brighton wachni kapok aka moko kuom wote hero kama na Sharon kapok achiwo solutions mwanya konyo go jogi tote wach moro ma wiwoda will go though en gima common sani ng'eni one period ma ji are active on social media te jok ma ka gin mentally stressed ibono kata ka post momake gin sad quotes kata gik mondiko gin related to depression kom mana some of the ways minya neno ni ng'ani ok en mentally stable kasto kabire kom some of the solutions mwanya chiwo wan kaka jok moluoro jogi first nyaka wa stop gimiluongo ni stigmatization akweda jogi ng'eni mondo ng'ato mi open up kuomi nyako bed kong'eni ang'ani ka kono gini to ok odhi jaje yo marach kata ok odhi landa ni nakone ni andi problem machalo kama koro e yorno onego wa create friendly environment ne jogi ka in gosiepeni samoro ise spot ni ng'ato nyalo ni en gi shida moro just try to be friendly mondo iyud kaka onyalo open up ukoni shiteno mondo ukonye. Ero kama na inya paro maliwa inya ng'eni leo bendi dwaro wuoyo kata kamano yina mar mondo miaka ote ka ona duogo to kora bro bedo kaka oparo mogik sa omayo wawang'wa wadongi matine dakika para geno mara ni kin thuolo mar dakika pargo ubro bedo gi thuolo mar wach mogik gi jok munyalo moso donge akane moko kuom ote nyakoro ngajwang' mabendi sebedo kioro ote heraneno kanyo. Robert Ouko iwacho ni intiere Nakuru imor gi puonj ma wakelo no sana. It's very important to have such discussions. Adira makende. Michelle Atieno kose en Ationo from Siaya Rieda Uyoma. Iwacho ni kipindi ni met nigi puonj ero kama na inya. Ote machielo. Safin iwacho ni Sharon nawaona vizuri sana kutoka Kahawa West. Weche hera to kilonwa paro mang'eny kaka nyiri. Lakini wan bende nyaka waelewa jok ma wan godo. We should love unconditionally but not because of money. Hakeka Devina iyiere gi wachno. Mzee Omanga iwacho ni Sharon gima kelo chuny madang'ni machielo en niya inyombo kapod lweti ni nono to dhako menyuomo no oketo ni en odwaro mana gik mabeyo lilo to in bende sechego to ofukoni pod ni nono. Ero kama na enya nyaka wang'e jok makoro wanyuomo mar mondo mi kik wabed gi dang'ni mar paro. Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu iwinjo maler ahinya kendo mor gi twak dang'ni mar paro e kind rowere biro nikech onge mag tije e piny Kenya. Wasomo to tich onge owada. Adira makende kendo wach makamano ni wamulo. Koro akaw pachu karamna wach mogik kaluore gi thor wach mabende ni wantiere godo kudwaro moso ng'ato tumoso e kind thuolo koro ami kila ng'ato dakika achiel mar mondo mi kik waket thuolo mang'eny donge leo idmana aneno kidwa loso mokwongo penjo mangi penjore kaka wanyalo konyo joma nigi stress. Sharon, sharing is caring. Ka in gi stress manyo osiepni moro migeno ing'is gima thagi onyalo konyi then wan gi peer counselors kata therapist visit mondo ing'isi gima thagi then wan kaka chwo weuru ling ka gimoro thagi lorji kata bedroom yuwagi gonduru mondo gicho obed relieved akiana ormos sani ormos watieko ka ormos ne joka Ndhoga mano family na mageno ormos ne joko Mwa joko Ngogo joko Diga gi joko Bonyo
Kendo chak okanyawe muka muso Susan, okanyawe muka muso Jendegi, Jaden, Faith gi Michelle. Gineno chenro. Erokamano ahinya Winfred. Okay. Koro ka wacho kaka wanyalo konyo jok ma nigi dang'ni mar parruok, creating awareness. Ineno seminars moko ma ji timogi. Gigo konyo ahinya, gikoko gi katugo. Gikonyo ahinya nikech kidhi kucho, iyudo puonj moro miya godo. To puonjni nyalo miyo i open up, ibedo gi freedom mar opening up kikono ng'ato shida ma in godo. Donge? Koro ka achiwo mos, achako gi mama Elsa Siro, e dala mar Ndhiwa kucho chang'eni sani owuoch nyaminwa Christine gi Jawade owadwa Byron to gi Robert ma wuoche dala mar Russia. Koro to joskundi aneno ka joskundi bende yuoro ka joma multimedia be agone gero kamano gine ma gimi achopo ka Florence Tony gi mamoko gote agone gero kamano kom miya support makawuono ni ero kamano neno japuonj moro ka mana kanyalo neno oteno japuonj no iluoko ni Isaac Odiwuor en bende nacho ni Davina gi Winfred un students ge koso ukia japuonj no samoro nyalo bedo no kia kata japuonj en japuonj en bende neno ote moro kanyo. Haya Sharon, an ka tieko anyalo wacho ni wakon joma nigi dang'ni mar paro wawuo kodgi, and then gibende gitim exercise. Ng'ato kidwa geng'o dang'ni mar paro, tim exercise, ichiem maber, inind maber, kik inind sana to be kik inind matin sana. Kamano ka oromos ne mamawa iluonge ni Maren Dache en Suba Gwasi gi baba wa familia nate, and then gosiepe na makeyu kina Vincent Kakaoti ging'eny but nimewasalimia, thank you so much. Erokamano ahinya. Brighton. Okay, katieko ada summarize kocha ni nitie part moro ma we will go in about message to jonyuol. Ing'eni the environment at home be nyaka wa promote a friendly and a lovely environment at home. Environment madala nyaka be nitie nyithindo moko moluor wacho gik moko ne jonyuol gi, koro gi end up gi nyaka taka ngimagi. Adier. Yeah, koro jonyuol be nyaka provide a healthy and a lovely environment at home. Kasto ada tieko kaka almost ne jodwa ne minwa ilonge ni Emily Muga gi nyithindwa duto ne baba Ajos Wod Muga gosiepe ga duto man KU nyaka my person Brenda ji duto te person okidani baba ni winj ni ngi kori mwonde gi dho English mana kitieko poka tieko kar person kanyo to idachwal wach moro ang naromi tok ten tundo poka tieko komo san gosiepe na ma supporta sana school culture Michael kumgina Isaac Lincoln gi Ferdinand and gi Brighton gi ng'eny koro moko go modong gi bogo ne gi sime pero kamana inya Brighton Justus. Okay, ka do wacho wach mar advice minyalo miyo ng'ama nigi paro. Ananeno ni before kapok odhi omanyo an open forum monyalo open up kata ne ng'ato, in ma in buteno sama gino timore no kindly handle gino ka gima nen mari. Yani ikaw rit ketre wuoche mar wadu, then advice pain go nikech ng'ama perfect onge gad. Wan duto te waketne wanyalo. Koro sama gino timore but osiepni kata but ng'ama ino chiegni godo, miye advice minyalo miye, kasto kumano keep check on ng'atni. Kasto mogik manyalo wacho, inyalo yiena moda sani ngene students ni dala. Wach manyalo kono students en ni nyithindo madala sani jomobedo ka gite emana tich matek. Tich matek kaachiel gi loro jonyuol. Koro nyithindo mandala sani loro jonyuol to ti matek kuparo niya kinyumbe seche moko ka Nyasaye oyie nubed gi Sharon kayo. Koro mana ka romos mana piyo piyo wachagi jonyuola mani ka bondo ka Sipul. Iluongo ne James Obware. Omiyo an kaya kata omiyo kauno wang'a pichni kama. Mar ariyo iluongo ne Evelyn Akinyano Obare fraternity tem kuma ginena aoro negi mos. Kasto ne UN fraternity Kikuyu campus asalute ole ru kamano sekonya
Poya ang'eno watch sani YouTube, Facebook and everywhere. Eru kamano. Yok nyali ni makoro ni ngayo ndone Christine. Christine Chana. Aparo ni Christine emi mak mogik. Orne no kaga ahoro ne moso ahoro ne moso. Yo modon te manga Tony anybody. Ero kama nanya Devina. Inpede wacho dibogi kochi. Kacheko wano wegi koponi inyalo bedo gi dang ni mar paro, wabed gi routine ma wastik, bed gi gima itimo miluwo routine no. Nyalo konyowa solve problems. Ka oromos achako gi familia na an iluonga ni Nyaradiang. Aoro familia ne joka Diang duto te kendo dala kucho an nyakwar Ogingo. Joko Ogingo kamora mora montere aoro mos ne baba na Peter Obuya Ogingo. Omia support sana. Kasto aoro mos ne school Manayai High School Kadika Fraternity, and to the multimedia comrades, I love you so much. Nawapenda sana. Kasto atie komos ginya dendi na nyarama ahero ainya ilongo ni Albright Medalin Auma Junior. I love you, daughter. Ero kama nanya Brighton mosno serumu mana mogik. Wana wachi mogik danga tim kwero ka work in studio. Koka gwelo nyaminwa mero sana. I will verify muga. Nyaseri teku mwenye. Bena lokoro moske na bomet. Kosana nga. No, vera. Mana kata vera no ako ne mos. Vera moro bena no kochuogika. Kata kamano wagonu ero kama na ina. Ngene kayo nupapu no woro mos. Dongwan worne gwenga mzema kata kama na gonu ero kama na inya kumbiro umondo maber uchopo maber hangeni bore Nairobi kako to bedo ka chwe kata kama ni wacho ni we don't take it for granted kara ne paro mopogore maleo mabendu chuo kaka rowere en suparo mabende wanyalo konyo godo rawera mabende ngiewa sana nikech wan kaka rowere bende konyo kaka rowere wetewa bende sumo paro dong nyalo konyo agunu ero kama na inya nenya korom ga jwang mane no chenro okinyi makawuoni bed rawera mabende no chenro makama geno mara ni chenro marwa okinyi makawuono okonyi kaka inyalo kedo kod dang'ni mar paro kinde ka kinde samoro wajabedo gi dang'ni mar paro to wakia ranyisi mopogore mago mag rowere mabende wasewacho ka dibed ni en achiel kuomgi mabende ingo lose gi ng'ato, lose gi osiepni, kine thuolo gi janyuola, lose gi janyuola. Kokin thuolo gi janyuola, wan gi counselors mopogore. Mago johocho, obedi sikul, kata mna mago mabende nyalo yude kanise. Jotend kanise bende kik wi wawil. Kinde gi mabende nyithindo loro. Puonj mane mabende ichiwe kanisa kacha. Aparo ni dang'ni mag paro kind rowere en achiel kuom puonj manego bed ni isumo paro. Ahinya kanise kacha. Yine mar momiyo atieke gi kanyo, odong' mana dakika 3 kende mondo rom saa 5 mar onyango. Nachako chenro makama okinyi saa 12 nyaka sani koro walore ibed gi odira makare warad kendo e chenro mar piny kod mano mar mbako romo chieng' tich mano mar juma manyien. Nyinga Sharon Ngao. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya